Intiere arwakini machiegni e chenro mar ang'ich welo kama ogai mar Azimio Raila Odinga korogolo ote mararie ka otenore koda wach mar paro mar chik mar omenda mahigani kabendo kwedo ni en paro kata en wachno ma bende kokadhi to biro hinyo jo Kenya masani bende nego ngima koroheo. Raila wacho ni ponono ni paro mar chikno opuodhi to en gino ma bende koro biro miyo jo Kenya ahinya ma yutogi ni piny kalo achiedh nade mathoth. Bende siasa mag pok mar omenda pod dhi nyime. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyono kar tiende ni pok mar omenda e pacho ka nyaka tim kaluwore koda kwan mar oganda, gino ma bende dho ngere dendo ni one man one vote one shilling. Bende nyakoromogi od bura noseyango ni omenda kata budget mar higa manyien 2024-2025 dhi bedo $4 trillion gi wiye. Nyakoromogi warangane moko kuom weche ma bende wamiyo pek. Ogai mar Azimio Raila Odinga okwedo paro mar chik mar omenda mahigani kowacho ni owinjo loke kapok opuodhe. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Jalup jatend piny odok ne chungne ewi pok mwandu kowacho ni en mano mar kelo twak kod winjruok ewi kaka chenro no owinjo tim makare. Whether you took it in the 90s or in the 80s or in the 70s, the history and track record and process of allocation is very clear. It's very clear in the law. We will catch up with you. County ma Nairobi kod duol mar EACC osiemo jogo mayako lope county no ni lope go biro dok e lwedo mowinjore maonge dewo wang'. Nyakoromogi kaka pile inyalo tudori kodwa namba mar ote machuok en 336 nono bende kopogore koda mane yudwa kanyo mbui mag oganda mantiere Facebook Ramogi TV achiel kachiel bende yudwa kanyo YouTube Ramogi TV bende wantiere mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Manakane wasingwa chako kod ote mar ogai mar Azimio Raila Odinga kotenore koda wachno ero mar paro mar chik mar omenda mar 2024 kabende koro Raila wacho ni en paro nero mabende nitire kod dhi medo osuru mathoth ne jopiny kabende wacho ni kochopo higa manyien 2025 jopiny dhi bedo kama tek nyaka lok kendo non matut parono mar chik. Mano ote mabende wuok kanyo kuom ogai mar Azimio Raila Odinga. Bende Raila dhi nyime ka wacho ni paro no rem chopo kare rang'iny mar bedo mauyanga kod thuolo. Wacho ni orach molo chik mar omenda mar higa mokalo. Kabende koro jopiny ne ni kod geno ni higa ne to gibiro yudo fuong'ruok e wach mar osuru. Raila wacho ni paro no mar chik ochomo mana jochan. Ji mayutogi ni piny biro chulo osuru mathoth kipimo gi jogo mayutogi ni malo. Raila wacho kanyo ni dhi miyo oganda mathoth mayutogi ni piny golo osuru nyadiriyo. Ka ing'adi osara tichak idhi ng'adi sami dhi nyiewo mwandu e duka. Bende omedo wacho kani sirikal chano keto matek chenro mar oro kod yudo pesa kawuok e pinje maoko. Bende bedo duoko chien yuto mawuok e pinje maoko ka omedi gi 16% ne omenda ma ioro kowuok e pinje maoko. En gima bende koro riwruok mar jobengi mano Kenya Bankers Association bende koro nosewacho kanyo ni ponono ni en gima oketi to biro miyo joma kata oganda manie pinje maoko luor oro pesa e pacho ka kaluwore ni koro omenda magidhi oro idhi ng'adi kaluwore kod osuru makamano. Bende wach mar makate Raila wacho ni makate en mwandu ma jochan mathoth tiyo godo okinyi medo osuru mar 16% kuome kendo keto osuru mar 25 ne modhi mag tedo dhi medo nengo chiemo e kibanda mag kama bende thoth oganda mayutogi ni piny hinyo chiemo e. Raila bende wuoyo wi osuru mar sekta mar pur niang'. Owacho ni sekta mar pur niang' osebedo ka kale midhiero mopogore opogore kendo medo osuru 16% nengo mar ting'o kendo tero niang' e kembe biro miyo nengo sukari idhe pacho kama kata bedo ni sirikal mar Kenya Kwanza nosesingo ni dwaro mar mondo michier chenro mag rego niang' e pacho ka mago kembego mag sukari. Ote mar Raila bende wacho ni Raila wacho ni okone gimomiyo piny owacho golo mwandu mathoth ahinya e pinje maoko kata piny owacho magolo mwandu mathoth ahinya e pinje maoko nyalo paro mar medo osuru mar kelo mwandu e pacho ka kowuok e 2% nyaka 3%. Wacho ni mano biro miyo mwandu mathoth nengo gi idho. Pod wantiere wach mar osuru mar higa mar 2000 kata paro mar chik mar higa 2024. Raila wacho ni higa mokalo mine ne okalo kama tek bang' mwandu magitiyo godo ne omednegi osuru. E paro mar chik ma higa ni bende sirikal obiro gi osuru ma idhi juogi ne nyiepo mar sirweche nyithindo
kata diapers. Manyiso ni nengo mar diapers idho. Kabende Raila lero kano ni biro yudo ni ka samoro kuonde ma dhano chane nyithindo thoro bedo mang'eny. Ponono ni nengo mar diapers oidho dhi neno ka koro jogo ma yutogi ni piny dhi kalo kama tek. Raila wacho ni koro sirikal ochopo nyaka ne okumba mag ngima, mwandu, somo kod thieth e kind mamoko ma koro dhi bedo ka ijuogo osuru maromo 16%. Mae dhi nego sekta mapok otegno ahinya pacho ka kipimo gi pinje maoko e Afrika kod pinje mangima. Raila bende yuago kanyo osuru ma bende koro idhi keti ponono ni chik paro mar chik ni okalo idhi kete sekta mar okumba, oting'o okumba mag ngima, okumba mag geche, okumba mag thieth. Manyiso ni koro sekta mar okumba e pacho kae nyalo biro tho tikli. Raila wacho ni osuru ma ijuogo e nyamburko kata motor vehicle tax en moro ma onge kore gi atache. Owacho ne ok opara kata ne ok opare malong'o ka gi nyamburko sani ijuogo omenda mathoth koting'o namba mar nyamburko, tiend nyamburko, osuru mar mauta e kind mamoko. Manyiso ni bende olero kanyo ni nyamburko e gino ma bende nengo ne mamalo mogik. Bedo kamano kaluwore koda osuru mathoth mijuogo. Ponono ni omed osuru e weche nyamburko mano osuru mar 2.5 ma bende jo Kenya duto nego bed ni koro ng'ata manigi nyamburko chulo higa ka higa. Dhi nyiso ni osuru mijuogo kuom nyamburko pod medore. Endo ka Raila bende dhi nyime gi otene kanyo wacho ni osuru ma higa mokalo ne ni kod ageta mar medo choko osuru. KRA to osiko ka ok chopi ageta margi mar choko osuru kaka dwarore. Gik mathoth osemiyo jo ohala moko koro loro kendo dar pacho ka. Raila wacho ni kata bedo ni osuru nomedi kochakore kata mana e higa noero mokalo. Iyudo ka chenro mag sirikal pok ochopo kare. Duol masolo osuru e pacho ka bende iyudo ka koro ok ti e yo malero ka samoro ok chop ageta ma ochiwne. Nyakoro mogi ang'eyo ni en gino ma bende ji pod twak e wiye paro mar chik mar omenda. Osewacho ni budget ma higa manyien dhi kalo trilion 4. Inyalo orono pachi kotenore koda mano ka bende thoth jo Kenya osebed kikawo pachi ka giywak ni en gino ma koro dhi kelo hinyruok mokalo ahinya ne ja Kenya ma bende yutone ni piny kata ni ediere. Nyakoro mogigi kanyo no wadhi nyime kod weche manyien kama jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni ikore mar manyo yo kaka inyalo pogo omenda ne counties maonge ng'ur mawuokie. Kolose county ma Samburu, Gachagua wacho ni yor pogo yuto mar one man one vote one shilling ok en mar thiro gwenge moko to mana mar kelo twak e wi yo makare mar pogo mwandu. Owacho ni en kod ratiro mar golo pache wachno mana kaka jotelo mamoko timo ma ok owinjo kaune rach e wi chung' mare. Wach mano sir kod gavana ma Samburu Lati Lelelit e kind jotelo mamoko mane chopo e nyasi no. Mambo ya sharing formula ni kweli. Iko maoni tofauti. Na hii ni maoni. Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man, one vote, one shilling. Wanasema one man, one vote, 1 kilometer. Hii maoni yote ni nzuri. Na hakuna vita. Vile sisi wale tunasema namna hiyo. Sisi hatusemi ati pesa ipatianwe area iko na watu wengi inyime watu wengine. No. Sometimes people do not listen. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Kama ni borehole tunachimba, kama borehole moja inachukua watu 1,000, tunasema watu 1,000 wapate borehole. Kama ni hospitali, daktari moja anatibu watu wangapi? Wale wa Maralal wapate daktari na madawa ya kutibu wale watu wako Maralal. Wale wako Kiambu wapate madaktari na madawa ya kuhudumia wale wako Kiambu. Tunasema kila mtu apatiwe nafasi, apate usawa, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Kawadhi nyime ni jakom komiti mar budget e od bura mamalo Ndindi Nyoro yango ni chik omenda ma higa 2024 2025
en trilion 4. Migao mar somo chan mar yudo omenda mathoth maromo 27 kipimo kod migepe mamoko. Migao mar teko stima dhi yudo bilion 14.5 e neno ni stima ochopo e gwenge kendo kar chungo od buche biro yudo omenda maromo milion 50 ne tudruok mar stima. Omedo ni migepe mag thieth kod somo bende yudo omenda ma oket tenge mar neno ni lakteche kod jopuonjre mapuonjore ondike e yo mongirore. We've been working around the clock for the last 2 weeks, trying to make a budget that will respond to the needs of the Kenyan people. And it is voluminous. It's a 4.006 trillion budget, meaning it is slightly higher than the previous budget. Among many things, most of the money we have allocated in the education sector. Education sector is taking up more than 27% of the entire national government spending, which will be close to 700 billion Kenya shillings. One of the other very important issue is that we have allocated over and above the budget that is given in the energy sector. We also allocated an extra 14.5 billion Kenya shillings. That money is divided equally among all the 290 constituencies for electrification in our villages and estates. Nakoro mgwatimo mos oken chik mar omenda en budget mar hik omenda ma chakore e dweni mano 2024-2025. Kawadhi nyime ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ochako chenro mar timo nonro e wi lowo maromo eka 5.1 Martin County ma Nairobi moyaki kod jaket mwandu ma ok mar piny owacho. EACC wacho ni lobno mantiere kar dak makare Nairobi noket tenge ni gedo mar odundu mar minyaga kod ute jotije piny owacho. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane ochopo neno lobno chiwo siem mager ne jogo mayako lope kod jotije sirikal machano yako mwandu jopiny. Joyce Oduor giler mathoth. Kaluore kod nonro mohiu maduol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC osetimo, lobno ma namba mar ndikruok mare en LR 12037 dokete lwete Ndalensi ma Nairobi tarik 21 dwe mar Ang'wen higa mar 1969 kendo ne onego ti kode kaka kar gero dundu mag minyaga kod gero ute jotije sirikal kuom thuolo mar higni 99. Tarik 19 dwe mar 11 higa mar 2013 kokale winjruok mane otele kod meya kod karan ma Ndalensi ma Nairobi, lobno nodesi ne kambi mar Davjon Group Limited kuom thuolo mar higni 99. Kaluore kod jalup jatatije maduong' mar EACC Abdi Mohamud, gisechako timo nonro mar yango gimomiyo lobno nokete lwet joket mwandu e yo ma ok opuodhi kendo gibiro kedo mondo lobno dogne Ten County ma Nairobi. The Ethics and Anti-Corruption Commission has commenced investigation with the main purpose of, first of all, finding out how that property could have been allocated to private developers when it was actually not available for allocation to private individuals. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane ochopo e rango lobno ma en eka 5.1 e kar dak makaren ochiwo siem mager ne jogo mayako lope e boma ma Nairobi kowacho ni ibiro kawnegi okang' mager kaluore kod chike ma pacho ka. We want to put land grabbers on notice. Whether you took it in the 90s or in the 80s or in the 70s, the history and track record and process of allocation is very clear. We will catch up with you. What belongs to the people of Nairobi shall remain for the people of Nairobi. Bende omedo ni moko kuom jogo matiyo e sirikal matudore kod joyak lope ibiro kawnegi okang' mager ka omakgi. Even if you know, many of land that is grabbed, there's somebody in government in cahoots with you. And that's why we have the EACC. The EACC is charging those who had been in charge of those processes. And I will not speak more details of the case because it's in front of court. But I'm just saying, no matter when you did it, we will catch up with you. Kata obedo ni lobno nenore kaka onge gima osebed kitime, jatatije maduong' ka kambi mochung' ne KOP kod thiedho pi minyaga e boma ma Nairobi, Nation Maingi, owacho ni gisebedo ka gitiyo kod lobno e thiedho pi minyaga e kar dak ma Karen. There is nowhere else you can be able to take the sewer from Karen shopping center if you decommission it. Therefore, whoever is saying they are not active is lying. As you can see at our background, you can see the sewer which is flowing in those ponds. I know somebody may also say you can see the green vegetation. Those are acting in the treatment of wastewater. Kambi mar Davjon Group Limited omako bura e doho ka gidwaro ni Ten County ma Nairobi ochul gi omenda maromo bilion 1.2, gino ma gavana ma Nairobi okwedo kendo wacho ni ok nyal timore. These people have the audacity
not only to grab and to create fake documentation, but to claim compensation. So you steal and then you ask for compensation of around 1.2 billion. I think 1.18, if I'm not wrong. The ESTC is investigating the matter, and once we are done with the investigations, we will be able to take the necessary actions against any individuals who may have illegally acquired that particular property. Sakaja benene olimo kama igere chiro manyasani e ward Mamutuini, Dagoretti North, kama osingo ne jopiny ni Ten County mare, biro bedo kaketo chenro mag dongruok e lope magisegolo e lwet joyak lope. It's a 244 million shillings project that was started on the 9th of February. This land is just about 2 acres, two acres and something. It had also been grabbed. This market is going to create business opportunities for so many people in Nairobi, and not just Nairobi. Kiambu is just next. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyumeni migao mar somo kokalo kuom jatend migao Ezekiel Machogu ochiko duol mar HELB kod University Fund mondo yaw mbui margi mondo jopuonjre ochak ndikore ne yudo hola. Emilo mano mar tarik 15 dweni jopuonjre idhi mi thuolo mar oro kwayo ne sir mar omenda kokalo e mbui. Kendo kochopo tarik 31 dwe mar 7 migao no biro golo duoko ayanga mag jogo ma oyudo sir makamano. Migao mar somo bende olando ni jopuonjre biro yudo sir e okenge 3 moting'o sir mar omenda mar somo kata scholarship, hola ne jopuonjre kod mago mag jonyuol. Kaluwore gi mbui mar KUPS, jopuonjre maromo 153,274 ne okete mbalariany mopogore opogore pacho ka jopuonjre maromo 75,718 ne oketi e TVET. Kapodondo tiere weche mag somo ni jopuonj mag JSS ma Nairobi no bago ng'anyo nyaka apisi mar duol mandiko jopuonj mar TSC ka gidwaro mondo digeyo mongirore. Jopuonj go dwaro mondo TSC ondik jopuonj mar 46 duto kalore kaka od bura no ng'ado e chik mar omenda mar 2024-2025. Kata kamano jakom komiti mar budget e od bura mamalo Ndidi Nyoro owacho ni piny owacho oseketo omenda mar ndiko jopuonj go mongirore kochakore dwe manyien. Tunasema tunakuja kuinvestigate TSC, na tumeongea na EACC, na tunakuja kuangalia na nsemachaje kitu wanafanya kwa ofisi. Actually anafaa ende nyumbani. Hii commission ya walimu inatesa walimu. Na sio sisi peke yetu, hata wale wa primary, hata wale wa secondary, commission inatesa walimu. We are here to confirm to TSC that the government has allocated money and we know. So it is high time that TSC to act expeditiously, so that they employ the 46 teachers. We insist that there is 46,000 teachers. We insist there is no number that we are going to take less than 46,000 teachers. We have allocated monies for the confirmation of the JSS interns. They are 46,000. And our intention, and we have guided TSC as such, is that they should make a way of accommodating all of them. And if it's possible, they bring back the date of confirmation much faster, because the budget will take effect from the 1st of July, and therefore they should work around there. If the money will not be enough for the entire financial year, we can always slot in more money in the supplementary estimates so that we have our JSS interns well confirmed at the permanent and pensionable terms. Jarbara South Gabriel Kagombe owe erambon masilings milion achiel kod doho Machakos tok tamore keth mar nek mane odonjnego. Kagombe nochwale mbele jang'ad bura Francis Ole kama ne nodonjne ni tarik 17 dwe mokalo e kar sapar gi nus mar odhiambo e kar dak ma Kimuchu Thika West sub county ma Kiambu ne onego David Ndwati Wataha gino madhi tok chik mapachoka. Bura ne biro winj tarik 17 dwe manyien. First and foremost, it is the ODPP that made a decision to judge the accused person before this High Court. This is an independent decision made under same-kind equation through a formal application which should be filed for consideration by this court after submissions made by the parties. Secondly, having found that bond is a right
under Article 49, 1 of the Constitution, and same not having been opposed by the DPP, I do grant the accused person on bond of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount, or in alternative, I'll grant him cash bail of 1 million shillings. The accused person by himself, his agents, and proxy will not contact any of the witnesses or potential witnesses in this matter. I have taken a plea of not guilty before this court today, and this matter is now perfectly before a court of competent jurisdiction, and therefore I trust that the judicial process is going to take place and everyone is going to get justice, as that is the work of the courts to ensure that they deliver justice to everybody. Tendon bura mar ODM e kaunti ma Migori ochako chenro mar yawo apise mag duond bura ma ODM e wards duto e kaunti ma Migori kaka yo achiel matego duond bura no e kaunti ma Migori. Ginyiso jokanyo kod johera mag duond bura no kik dew donjo mar UDA e gwenge go ni mar UDA onge huma e kaunti ma Migori. Jo Juma nigi mathoth. Tendo ODM e kaunti ma Migori dhi nyime kod tego duond bura ni e kaunti mangima. Jokanyo mag ODM yawo apises mag duond bura ni e ward ka ward e kaunti ma Migori kaka yo achiel matego duond bura ni. Odiochieng' ma kawuono tend ODM kao tele ko jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri ne oyawo apis mar duond bura ni e ward no ma North Kamagambo. Apis men maro ma ward mokwongo ma koro yawo kod ODM. Wachako chenro mar strengthening tego duond buchwa mar party mar ODM. Kawuono na wan e North Kamagambo ward, e North Kamagambo ka wabiro yawo office mokwongo e Migori County moyawo at the local level miluongo ni ward office. Jalup gavana ni ma Migori Joseph Mahiri wacho ne gidwaro neno ni tend ODM obed machiegni kod oganda ka ochakore ward kaka yo achiel matego duond bura ni. Is one of the initiative of the party to ensure that we are taking the leadership of the party to the lowest level of administration, that is the ward level. We are starting with the North Kamagambo and it will be spreading out. Baba nyore ko biro ka. Gima no wacho nwa maduong' kanyo luongo wa no wacho na dhulu achiel. Ogombo ni mondo jotelo mag ODM e levels te nyaka migi luor. Ere kaka gidhi migi luor? Wadwa ni nyasi mora mora matimore kod gweng'. Obed liel, obed ang'o. Nyaka recognize the leadership mar party mane level maenti. Tendo ODM wacho ni bende gidhi nyime kod ndiko oganda e duond bura ni mar ODM e kaunti mangima. We had initiatives of recruitment of membership of the party, and membership must have the leadership, and we have already started the elections of the officials. So it is this official that we are creating offices. Chiendo ni bire kindeno matend ODM e kaunti ma Migori wacho duond mar UDA pod onge kod huma e kaunti ma Migori kako sibed ka ilieko. Unyo ka jok moko wacho ni wan gi UDA Migori. Kaka jagoro ada wacho ni waonge gimoro ni UDA. UDA gin mana gik miwacho ka ji odhi e lendo. Ginyadhi e medias mag land ni gin gi ji. To ka otene kod ywaruok ma osebedo e duond bura mar ODM mabende osekelo pogruok e sub county marongo kaachiel kod Uriri. Tendo ODM e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime matiko ywaruok mar telo ni. We only have one office headed by one Maxwell Orina as the chair. The other office maybe are there, but in our record we don't recognize them for now. Nyaka sani tiere apises mag ODM ariyo, machiel kuomgi gin mag jokanyogo mwane gin makoro gin jokanyo mag ODM ma oyier, kama chielo to gin mago bende koro balo e sub county marongo. Juma, Ramogi TV, Migori. Ero kama na Jo Juma, mano bende lipot matero wa yumo kuongara kama nanoka bende uoro ote kanye mbui mar Facebook. Sara Singa wacho ni Sara Singa marwang nena West Kanyamukago, Kenya ka aworo sana. Matthew San Kagonde wacho ni watching live ka intiere Rongo Kamagambo. Monica Kumu asemolo kaka pile kendo aneni maler kowuok nyaka Dala. Ramogi ler maratari to adwa wacho ni osuru olowa kabisa kwani watiyo no osuru. Ero kamana enya Monica Kumu. Ruth Nyatio Chieng wacho ni sirikal ok winjo ywak jopuonj mag JSS go mondo gidog giti
gidoge tich nyithindo hinyore. Erokamano Ruth Edwin wacho ni Lock from Homa Bay County, Suba South. Julius Okeyo wacho ni neno malera ka entiere kanyo Mombasa. Celine Dion neno wa ka entiere Kasarani. Robert Tivo Chola mwandu kaber to pog marom ni mar jite golo osuru. Nyakoromogi wadwa ni mondo mi wakaw yweyo sa achiel gi dakika 22. Kik idhi mabor. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, the ones that hold ideas, and those that close deals. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Kodi kama ber madhiro mokodum zaini design cha sani dekor wan mai swimming pool wa mongo bufe makalo ka obedo treated achwaro nyaka ji titere ngat mo dum pelele menya dundu magala gala masuche raj maskini ma pimo soda kama To en achiel kuom gigo mane osingi ne dhano. He told me, Perez, if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? Kata kamano, oganda luo wachore ni ong'ao liel e ong'ala mamalo. Nyakre yera Agosto ko chokro 2022. Milioni achiel gi wiye e iko. To bende, dibed ni nyadhi ma iketo e liete, weyo joma odong' gi lwetgi. Kama ne liel no timore ne ok tedi mach ne ok lieli. To ere kaka inyalo gamae? Ana wuon tanyalo dhi liel ma chiemo onge kech adhi mani liel. Kaka no ik jawar kisomo kata ndiko oboya boya go tamba to kete kacha to ike. Tudri kod Simfros Okinda chienge susa chiel kod sadeko tieno ka penjo maduong'. En ni liel en nyadhi koso ohala. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni kendo nyakoromogi ka wadhi nyime ni higni 20 nyaka ne riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco chak tiyo kar dak ma Kibra bore Nairobi nyaka sani giseyawo bedegi e gwenge mopogore pacho ka kendo girango mar chwalo tijegi nyaka e pinje ma oko mag Afrika. E dhalo higni 20 mar tijegi, Shofco noriwre kod jokanyo mopogore e okenge ma gisegoyo. Hera mar tuko pira katokera Kibra nonyuolo lek mar chako riwruok mar Shining Hope for Communities mong'ere kaka Shofco mano chako Kennedy Odede kasani ipuoye kaka riwruok mosekelo lokruok maduong' e ngima jopiny. We celebrate the profound changes that your organization has brought to our communities. And
changes that are best understood through the personal stories of those whose lives have been touched. Shofko osebedo kating'o ngima jodak ma Kibra kuom higni e chenro mag puonj, thieth, yudo pi maler e kind mamoko, to mana ka gisetwa kodgi e wi kony ma gidwaro. Get to understand their needs before Shofko comes in. That is our strategies. And I urge all the governors and all leaders who are here, kindly look for a good strategy so that you can copy our model in Shofko. And for me, it's all about the Kenyan story. As you know, most of the good NGOs and big NGOs, they come from where? From abroad, right? So for me, I look at Shofko, I'm like, wow, something that was started by a Kenyan who was from the community in Kibera. Giwacho ni sani itie counties mang'wen ma pacho ka kendo tiyo machiegni kod attend counties go osenyuolo ber mana kaka moko kuom governors manochopo lero. These women in our factory make the linen for our hospitals and make the curtains, and then we pay them as a county so that they have an income and are able to uplift themselves. Focusing on youth going into agribusiness and creative arts. And recently, Shofko also supported us. Just 3 weeks ago, we had a youth extravaganza which brought over 1,000 students, youths, to demonstrate their talent and creative performance acts. Achiel kuom chenro magitimo en rito mine kod nyithindo moruoch ratichgi kokalo gero negi kar jot. Gino ma kaunti ma Nairobi nomede lwete ka gin bende ne gineno mondo gimed kar jot machielo mar medo konyo mine moruoch ratichgi. I decided we're going to support Shofko. And then the first safe house that I actually went to visit was the one in Kibra with Shofko. And when I saw what he's doing on SGBV, I decided that since it's a big issue and these are safe houses run by either survivors or CSOs or foundations like Shofko, so what we decided to do is to actually build a government-run, government-operated safe house in conjunction with Nairobi County, and that's going to be 200 bed, and we're partnering together. It's on county land. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja nopuoyo riwruogno kuom jiwo ngima jopiny e chiwo tiegruok kendo miyo jodak obedo kod lokruok e yuto margi. You have encouraged men and women to be self-reliant through your financial empowerment programs, and I was glad to be your chief guest recently at the Shofko Sacco. That is one of the best performing SACCOs in the country. Shofko pod nigi lek mar medo jiwo lwetgi e tije magitimo e gwenge ma pacho ka kod e pinje maoko. In the coming years, we're going to focus mostly on youth again, and also to work on gender-based centers, because most of the women don't have a place to go when they really get abused. So we're also going to give scholarships, mostly for those who are done with the high school, and also still work with the county governments on the agenda that align with Shofko. Kopogore gi mano ni jopiny kod jobodaboda mawuok e ward ma South Kabuoche kar chungo od bura Mandhiwa ywago rach mathoth apeyni manie wardno magiwacho ni oserocho yore mag wuoth e alworano. Bende giywak ni chenro mag ohala medo rochore nikech chal maricho mag apeyni mathothgi ok kalre kendo osekelo lal maduong' ne jo ohala matero mwandugi e chirni mopogore e wardno. Giywago bende chal apaya mawuok Pala nyaka Kakwanya ma kuonde mathoth okethore kendo pi opong'o. Apaya mawuok Otochogo nyaka Gina to chwe Ogango magikoni apaya matudo gwenge mopogore e alworano. Jopinygo dwani mondo jotelo makono kaachiel kod sirikand kaunti ma Homa Bay kendo olos yorego kaluwore gi pek mar wuoth magisebedogo. Kawuono tamowa nikech iringe ndara mabugwe manitie maonge kama iringe maber. Mano pek ma wan go. Pek mar ariyo ma waneno ndara ka. Jawuoth ka ikawo mondo iwuoth idhigo wuoth kochopo pi makalo kod nyalo gik mulwar ma jawuoth kata kaka chuli onge. Tonde ni ndara ijuogo wa e tonde. Onge tol minyalo kalo koking'ado siling' 50. Sami ng'ado siling' 50 ok inyal chopo go salama nikech bugo ketho pikipiki. Ing'ado 50 kapok ichopo pikipiki ni okethore ikwame ndara. Sirikal ong'enwa ndara ni. To ken makende e Kabuoch kama ngima wan gi yore maricho nikech ka wawuok Pala ka wadhi Ober yore richo. Ka wa Ober wadhi Ogango yore richo. Ka wawuok Otochogo ka wadhi Gina yore richo. Koro wakwayo sirikal manitie nikech wan jogo kura kendo wan jochul osuru.
wan gi pek e yore wagi sirikal ong'iwa e yo makare. Wathagore japiko be kawo pesa mang'eny ka gigi ka be giloro wa gige wa be nyumbore e pi. Waonge kata kaka watimre joma konyowa manyalo winjowa kata ka en sirikal e yo mane okonywa sirikal mamalo nyaka mapiny. Nyokoromogi jal moro ma jahigni 70 owito ngimane e gweng' ma Bomwago e kaunti ma Nyamira gi ji mapok oyangi. Jaode ma jahigni 60 nyaka sani yudo thieth e osiptal mar Nyamira bang' kane obet wiye kod ng'ute. Kalore gi jirandege, achijego ne owang'o ot gi petrol. Kane gitemo ringo kendo wuok oko ka gitiyo gi dirisa, ne giromo kod jonjorego mane omonjogi kapok owang'o odgi. Jirandego ne ochiwo ywak mar mano mokwongo e alworano. Kayando. Nilisikia mayowe usiku wa manane kitu saa 7 hivi kutoka nje, nikasikia ni mtoto anapiga nduru, nikakimbia. Kumbe walikuwa wanamalizia wanatoka. Mimi nilifika tu hivi kwa uwanja, nikasikia kelele kwenda akitoroka. Kupata mzee amepigwa panga mara 3 kichwa, amelala chini. Na mama pia amepigwa kifaa putu. Inasemekana walikuwa watu kama 4 hivi. Wengine walikuwa kwa mrango na mwingine alikimbia kumuua kutoka kwa dirisha. This is the second round. So ile kitu tunaomba serikali ichukue jukumu yake ya haraka, fanye uchunguzi ndio familia ikae ikiishi kwa amani, wajue ni nini kiini. Cho kilikuwa kitendo cha unyama sana. Ningependa kujuliza wananchi wa location yangu kwamba kitendo kama hicho ni kibaya, na kama kuna mwenye anaweza toa habari yenye itatuwezesha kujua wahusika hawa, tafadhali kucha kwa maofisi zetu. Kuna maofisi za CID, kuna maofisi mingi ambazo zinachunguza hili tendo. Tafadhali tusaidie. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402# to get blessed. Samaira Korineno, donge anna senyisini, mer mineno ni kamora chiel gi jodalagi, gin gibiro kelo hawi marach ka. Magi to koro ginang'o? Ere kaka inyalo chiemo ke gi lweteni? Koro inidwaro ni mondo achiem gi tienda. Seher, bad manners. Mokwongo inipunye timbe maricho, to koro sadi dhaw ne nyathino. Gima notimre ka joka Gil kawuono, nyaka bende timre skul. Wonderful ji, wonderful. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'.
Weche magwala ne jo Kenya modake piny Canada oyango riwruog Saga mariwogi kaka yorno mar keto mwandu kendo kungo mar timo dongruok e pacho kam. Pamoja Canada Diaspora Sacco Limited ne oyangi kosire kod betri mar piny Kenya boma ma Toronto. Giwacho ni mae okang' maber kaluwore kod ng'ikruok kod tiyo marach mosebedo kod omenda ma giyoro dala e lwet ji giwegi e konyo chwalo dongruok mopogore. The benefits are many. Even from the outset, the fact that it brings Kenyans together, first of all, and bring them together not to have a party, but to develop themselves, to become better people, to become strong as a community. And then secondly, it creates in them or harnesses their potential to build wealth through savings and investment. When you're having a circle like now, Pamoja Circle, at the end of the year, you earn a dividend because you own the company through the share capital, and you get paid a dividend proportion from owning your contributions. I encourage all Kenyans, maybe you are in another circle, it doesn't hurt. This one gives you a unique element. For example, to join, like for today, especially today and tomorrow, when joining fee is 7,500, which will rise every year by 2026, it will be almost 35,000 just to join. It is better you just join today. Pau tuke ni kocha mar tim Kenya jotugo ma higni piny ne 17 kendo tugo tuke mag adhula Mildred Cheche ogolo ayanga nying jotugo 23 mabiro rakore gi tim mar Burundi e tuke mag manyo tiko tuke pinje duto. Tugono ma ibiro bagi chieng' Jumapil mabiro e lap ma Abebe Bakila Stadium piny mar Ethiopia biro bedo tielo mar 4 kendo mogik ka jaloch e tielo 2 duto biro ng'ado tiko mar tuke pinje duto. Bang' tielo mokwongo e piny mar Ethiopia, Kenya biro bago tielo mar 2 e boma ma Nairobi tarik 16 dwe ni. Tuke mag pinje duto jotugo ma higni piny mar 17 biro bagi e piny mar Dominican Republic dwe mar 10 higani. Now venye tunarudi huko hivyo round 2, at least tulifilio grao, sahi tumejua venye iko, si mbaya. Venye tunaenda huko hivyo tunaenda kutia bidii, at least tulisha work out about venye tulicheza na Ethiopia, tumerekebisha penye tulienda wrong. At least sahi venye tunaenda huko tunaenda ku give our best. I believe after the first leg, it will be easier to tell, or during the match, it will be easier to tell whether they are a strong side or not. But we cannot underrate any opponent. We are going there full force as we've prepared, and I think also for them, they're fully prepared. So whoever prepares well carries the day. Nyokoromogi, mano bene makelo giko mar weche manyien mag ang'ech welo saa 1 gi dakika 40 nyinga Simfroz Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno.